Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Radio Ramogi Karchun Ramogi Weche manyien gi Vincent Otieno. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primar e Thurka, Fuad Ali, koro wacho ni riwruogno biro mana luwo gima duol mochuno ndiko jopuonj tich e pacho ka TSC biro wacho ni kolure kod wach mar daro jopuonj e kuma mar thieth mar Minet kendo tero gi kuma mar thieth mar SHA. Seche ma orak mag jopuonj mag junior sekondar ma bende ne ondike yor kojolo koro dhi ka rumo jopuonj mag junior sekondar ma bende ondike yor orak e kaunti wa Migori dwaro mondo mi sirikal oyangi kaka jogo ma ondike yo mongirore ma kamano to ok gibi nyono klas dwe mar achiel mar higa manyien. Kod Dr. Charles Olango Onudi odiochieng' ma kawuono donjo e apisi ayanga kaka jakom manyien mar board matayo od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Amosi ni misawa kamora mora maintie kinarwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primar e pacho ka, Fuad Ali, koro wacho ni riwruogno biro mana luwo gima duol mochuno ndiko jopuonj tich e pacho ka TSC biro wacho negi kaluwore kod okang' mar tero jopuonj e kuma mar thieth mar SHA ka ogol kuma mar thieth mar Minet kane oloso e kaunti ma Mombasa odiochieng' mar ariyo ma bende gine rombgi kata romo kelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primar. Jakom mar riwruogno Fuad ne owacho ni riwruogno ok bi pingo kata ok bi kwedo gimoro amora maduol mar TSC biro nyisogi kolure kod wach mar tero gi kuma mar thieth mar SHA ka ogol gi kuma mar thieth mar Minet. I will not talk about SHA because there is a group that will come to talk about SHA. That SHA is under Teachers Service Commission, and tomorrow is the day for Teachers Service Commission. Whether the members will support or reject, we shall know the outcome tomorrow, because that is the day that we shall have that discussion, and not today. The KEPSHA stand will come out after a resolution tomorrow. Mati Moresi bende jopuonj madongo mag skunde mag primar to osekwedo mokalo kang' makamano ka koro giwacho ni luoro nitie ni gima kamano ka nyalo kel tetim to mano nyalo biro miyo gikoso chenro meg thieth mag gibedo ka giyudo e bwoko mar thieth mar Minet ma gitiyo godo gie sani. Sasa sisi tunaongelea kwa uchungu hii kuhamishwa kwa mwalimu kutoka kwa Minet kupelekwa SHA bila miundombinu yoyote kuwekwa. Kwa hiyo mimi namwambia rais, sisi sio eti tunapinga, kwa sababu kila kitu chenye kinapangwa huwa kinawekwa kwa meza, walimu wanajadiliana kupitia viongozi wao. So that is our big challenge, kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu. Kama what about compensation, what about comprehensive cover? No one knows about it. Our association does not know about it. Seche ma bende orak mag jopuonj mag junior sekondar ma bende ne ondike e yor kojolo koro dhi ka rumo jopuonj ma bende ne ondike e yor orago koke kaunti wa Migori dwaro mondo piny owacho yange ka jogo ma ondike e tich e yo mongirore ma ka onge to koro biro chuno mondo mi koro kik gidog e klas dwe manyien ok gibidok e klas higa manyien dwe mar achiel. Jafwambo mar e kaunti wa Migori Jo Juma giler mathoth e wachni. Jopuonj gi mag junior sekondar e kaunti ma Migori bende koro bwogo ni ok gibi yaw sikul ka oyaw higa manyien. Poni piny owacho koro ok ondiko gi yor mongirore. Wach ni kata bende piny owacho ni osingo ne dhi ndiko jopuonj go mag junior sekondar malo gana 20 nyaka sani pok gineno ma e tim. Job Okimi achiel kuom jopuonj go mag junior sekondar e kaunti ma Migori wacho ni gin kaka jopuonj ok giikore mar dok sikul kendo. Poni koro piny owacho ok oketo gi e ler e yore mag ndiko gi. Kwa achiel ne sirikal jopuonj gi thagore nikech gin gi family to pok gibedo confirmed, fet gibende pok onyisgi kono kwa ni sirikal onyiswa ni to gidhi confirm wakoso no ko gi confirm wato wano kwa dog puonjo STEM nyithindo go koro wabro we elwet sirikal koro dhi puonj gi wano kwa ni sirikal kel pesa mondo wabed confirm gol
Mae ne osik kod Frank Onyango kaachiel kod Rechwayo mane owacho ni orak mane omigi kod piny owacho nyaka sani koro dhi ka gima koro rumo. Ka bende piny owacho koro pok oketogi e ler ka gin giwegi ok ging'eyo kama gidhi chomo ka orak margi koro rumo. Contracts chomo kama rume, wakwayo ni gikonwa chung' margi kopo ni gidhi miyowa tich kata ok gidhi miyowa, lakini ok wadwa imatemi kata preempt ni January pod wadok tiyo ne siling 17,000. Kata Ogambo onego onyiswa ne gima dhi mbele, embo ochame 17,000 no winje kapo ne bo nyasa sustain family ne 17,000. Koro are depressed, teachers are stressed, and if a teacher is stressed, there is no content delivery that can take place well in classroom. Most of our teachers come from humble backgrounds, and then you find that someone is paying you 17,000. You yourself, you can't even get everything you want, even the basics you can't provide for yourself. So, and the parents are back at home are expecting too much from you. Bovino Mboy ma japuonj ma JSS e gwego mag Suna West wacho ni gisebedo kod pek kata tayo familia maggi nikech omenda michulogi kod piny owacho en mano omenda maromo gana 17 kende. Ka bende gisebedo kod geno ni poni kondige yo mongirore to omenda ni koro nyalo medore. En pesa matin kabisa nikech nitan tija kaka an gi dhako, an gi nyithindo, to pesa ni seche moko tama dak gi jogi kaka anyada kodgi maber. Koro nakwane sirkal kuyie giketa e thuolo mongirore mondo adag gi japuonj maber manyadhi puonjo nyithindo maber modak kaka japuonj. Ka opogore kod dwaro mondo koro ndige yo mongirore, jopuonjgi ma JSS bende koro dwaro mondo koro duol mocho ndiko jopuonj TSC koro bi kod okang' maber obed jopuonj ka osetieko tiegruok kendo ndegi kaka intern obed kod kinde obed koro inyalo ndikgi e yo mongirore. Let's call upon the TSC to put a clear framework that can be predicted, whereby once you've served for 1 year, you know that the second year you are going to get confirmed. Nenya Kalondo Maramoi Koke County ma Migori an Joe Juma. Komachielo en ni Dr. Charles Olango Onudi gikone to koro donjo episode chieng' ma kawuono kendo ka apisa yanga kaka jakom manyien mar board mabiro tayo od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Bende ne ochor nyaka ngas mar level 6. Gwelo mar Dr. Onundi ne elemo makamano ne ogoyo chape oboke juma mokalo bang' ka jatend piny William Ruto ne osegwelo lemono. Milome mabende ne nitiere oboke mabende ne ogoyo chapano en ni Olango koro biro bedo thuolo no kuom thuolo mar higni 3. Kama bende ne odonjo e apisa chieng' ma kawuono kama norwake gi mor mokalo gi apisa maduong' mar od thieth no Yoko Jolo mano Dr. Joshua Clinton Okise. Kata kamano Dr. Onudi bende osingo mar biro neno no biro timo duto manyalore mane noketo od thieth no e rang'iny madwarore. Kama bende report achielo nogo chak yango ni Dr. Onundi ne otiyo kaka jagoro kata notiyo kaka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e piny owacho mar kaunti ma Kisumo e kinde mokalo chien e bwo gavana Peter Anyang' Nyong'o. Weche mamoko nyakwara moga jwang' ne gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo sani koro isundo mondo mi okaw okang' mager mar chik ne apisas mag sirikand kaunti ma Siaya bende mibadhi ka otenore kod wach mar ndiko jochiw thieth mag kaunti no ne omako ka jood bura bende koro dwaro mondo mi koro ging'i malong'o kotenore kod wachni. Kane oloso gi jopiny, jaod bura malego Usonga Samuel Atandi nyo owuok tung' mosuo gi piny owacho mar kaunti ma Siaya ka bende oseyo piny owacho no kuom bedo ni koro chayo jogo mamanyo tich kaka ilerno gi jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo. Kano wuoye kar chung' od buche malego Usonga, migosi Atandi nowuok tung' mosuo gi gavana ma Siaya James Orengo gi piny owacho mare ka koro dwa ng'eyo gimomiyo pok okawo ndamo moro amora ne jogo ma mibadhi mar ndiko jochiw thieth ne omako e kaunti ni. These are very painful things that we really want. I wish the governor would speak the truth to himself and just fire 2 people who ate the money, because if he doesn't fire those people in 2 weeks, I will assume that that money got to his pocket. I will assume that the governor ate that money, because we want to caution him, please fire some people. We cannot have 300 people. Money was taken from poor people, they were not given the jobs. And you are everywhere telling us how you know that. Which truth do you know when you cannot fire one of your staff who has eaten them, or unless you also ate the money? That is what we are saying. Atandi bendo sayo mokalo Governor Orengo mowacho ni osiko kasuto ume weche mag piny owacho mamalo ka en to piny owacho mare ok ni kare gino mowacho ni onego koro rum. For accountability purposes, you know what the Bible says? Don't look at the speck in your neighbor's eye before removing the log in your own eye. Don't look at the speck in your neighbor's eye before removing the log in your own eye.
I want to caution some politicians. The only thing they know how to do is to look at the speck on others' eyes. They don't want to look at the speck in their own eyes. If you know you are a leader, your work is not to poke your nose in the affairs of other leaders. We want leaders to focus on their work. We are the spokesman of these people. We have to say the truth. Weche motiel gi jaod bura mageme Elisha Odhiambo, mabende dwaro ni wach jochiw thieth mane oriembi e tich go eko, koro ng'i malong'o. What I'm asking of you people, we have a problem in Siaya. Nobody talks about it. But let me say, you cannot employ nurses and sack them. Let me talk for those nurses. Let's find out how to resolve the issue of nurses. Wach mibadhi mar ndiko jochiw thieth no nomiyo chungi e tich maloyo jochiw thieth 380 ka nyaka sani gavana Orengo pok okawo ondamo moro amora mar chik ne jogo ma mibadhi no omieno. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Nyakwara Mogajuanga, weche gimedo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Dwaro nitie mondo mi piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mag counties omakre gi riwruoge ma ok mag sirikal e konyo rowere mag kod tije pachoka mondo mi koro giyud tije ma ginyalo konyore godo gin giwegi. Kane oloso kinde mabende ne ochiwe ojende makwan gi romo 22,000 ne chenro ma opogore mag dongruok. Abende ne ochako riwruok mar Shofco. Apisa maduong' mar riwruogno Kennedy Odede ne owacho ni kwan mag ojende maonge tich e pachoka thoth mokalo madwaro nitie mondo mi koro dwaro yo minyalo konygigo. Moko kuom chenro mag dongruok mabende ne Shofco omiyo ojendego ne gin mago ma oting'o kisima ma kwan gi romo 23 mag uso pi e kind chenro moko mag dongruok mabiro bero ngimagi. Has done a lot in this county and partnering with the county government of Migori. We've been working very closely. So far we have over 42,000 members in Migori County. Thank you so much for that. And I also believe that development must come from the household. Development must come from the people, from the community. They really know what are the challenges. Not me, not NGOs, not government, but they have to work with the locals and listen to the communities. We have done a lot. And most of you are here, you remember. Kabende jalup gavana ma kaunti wa Migori Joseph Mahiri kanyakla kod jaod bura machon mar Arieda Odero Gumbo moko kuom jotelo mabende nyo yuoro nyasi no kama bende nyopo mokalo Dr. Dede kuom bedo ni en god chenro makare mating'o malo ngima oganda modak e kuonde dak maongohore pachoka. Obila moro ma wuok e kaunti ma Bomet omaki bang' lalo bunde mane nigi lisasi maromo 17 kinde mane owuok e od kuota Ndiwo ka Omer. Wachore ni obilano motelo ne duoko bunde e kar kano bunde en owuon bang' ne osetieko tich ne ong'ade chunye mondo mi odhi gi bunde no kaachiel kod lisasi mondo mi koro ne odhi omadhe gimoro e od kuota Ndiwo ema ang'e kong'o ne oduogo inge ma ochwe oninde bath yo. Komanda mar obila ma Bomet County mano Edward Ibwaga noyango wach ni kaolero ni obilano ne Omer ma ochwe olalo bunde machiegni kod kambi mar majan mong'ere ni Kimari kama bende wachore ni kong'o ne duogo oingo teko mar obilano ema ne oninde matin kuom seche buora ema ka koro nobuok to oyudo ka koro bunde gi lisasi mane en godo ne onge kuome. Nyo ochiw ne okawo okang' mar ne chiwo lipot no ne jowetegi mabende nyotemo mar konye manyo bunde kata kamano duto nyogore Lwanda giko ne to koro nyomake mochwe odire od ang'ech ka koro achijno ibiro chwale od yalo buche ka itude kod ketho mar lalo bunde mar sirikal kod lisasi 17 duto e iye. Weche moko nyakwara mogi en ne joriemb boda mawuok Gwasi South Ward kar chung od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay ywak mokalo koluwore kod medruok weche mag monj kaachiel kod kuo mag apiko e gwenge makono ka koro gidwaro mondo mi apisas mag arita owuog oko kendo donjre e wachni. Joboda go bende koro wacho ni thuolo mar dweche 2 mokalo chien giselalo apikni ma ohinga 10 e lwet jok ma bende chich goro ni gin jonjore ma wachore ni osebedo ka koro monjogi ma chwe lal gi apikni mekgi. Koluwore kod jakom margi mano Wilson Onjiko en ni gisemana duoko kata gisemana yudo apiko 3 kende kuom apikni maromo 10 duto ma oselal. Ma en koluwore kod apedha mabende ne gitimo mane gikonyorego gi apisa mag obila mar manyo piknigo kaachiel kod jogo ma osebedo ka koro itudo kod weche mag kuo mag apiko e sekta mar boda. Bende ne omedo wacho ni gisemako achije 3 ma itudo kod wachno
mak mana ni pok ochwal gi nyimodelo buche wacho bende koro nyaka gi sani osenyuolo paro mopogore kachiel kod penjo mathoth kotenore kod wachno. Wasebedo gi problem e Suba South ka indi mar kuo kendo apike mosebedi kikwala wa joge wa osehiny mang'eny. Omiyo ripot ma kawuono wachiwo wasetemo matek kaka jo boda boda kendo jokuoge manyocha nomaka ariyo ma be osetimo madongo ma bende nigi cases e court motamore dhi e court. So gitudore gi jokuoge